Gima jaro wacho no. Yes. Wan kaka jotelo MCS. Tijwa stipulated maber kabisa. To nitie process mar yudo tich. En through procurement. Koro ng'amimiyo tich en ng'at mo qualify gik ma jo procurement dwaro. To kosetieko mano, wan tijwa en rango to tich manyorwa miyo contractor nidhi tiyo Mountain View be otiye kaka onego bed ni tiye. Mane tijwa. Ta winjo ka jero wacho ne hospitals onge kata sindan. To in jakom mar committee mochune weche mag thieth county assembly ma Nairobi. An jakom mochung'ne thieth in Nairobi county. Yes. Committee mar health. Yes. An gima nyalo kwayo sirikal ne wach mar SHA buoga kabisa ni yudo hospital maduong' ma en level 5 kaka Mama Lucy ni miyo 20,000 shillings kaka reimbursement. To yudo hospital ma en private ma en level 3, level 2 ni winjo no mi 20 million. Akwayo sirikal maduong' mondo hospitals gi mondo chung ka kendgi. Nyaka gitum reimbursement kaka gibedo requested kod hospitals. To mano ema miyo wabedo kod shida kabisa. To ka medo gima jero wacho no, an kaka jakom mar health ma Nairobi. To shida mwantie kodo kabisa en wan kaka jo committee kawakalo any legislative chick to jatelo ma en governor kod the sector CECs ok gilu kaka wadwaro. Ma sama wawuoyo ni iyudo ne hospitals obiro gimiluongo ni organogram en structure ma watiyo gimiluongo ni FIF, Facility Improvement Fund. Mano wacho ni pesa onego bed tiyo kode, ichoke titiyo kode kakanyo. Onge kama wacho ni nitie ng'ama iluongo ni CEO. Nitie ng'ama iluongo ni medical superintendent. To sirikal mar Governor Sakaja odhi obet piny to keto ng'ama iluongo ni CEO. To mano in against the Public Act, the Health Act. To mano wasewacho kaka committee, wasewacho ni waziri, to onge gimitimo. Koro mane makelo management mar hospitals gi manage gi in a private way to kelo shida masane wan kodo. Iyudo na level 4 hospitals wandiko CEO. Indiko CEO to kirango infrastructure. Like waketo example ma level 4 ka Westlands. En kod ot matin tini kalo mondo inen itumo infrastructure. To in iketo a CEO maonge policy moro yote. Koro mago shida mawase wacho wase ngiso governor ai kendo nitie gimiluongo ni DC na county. DC na county en program mar school feeding ma Governor Sakaja through CEC Silantoi ma en waziri gitumo gigi maonge regulation moro yoyote. Koro wasebedo kod issues mang'eny. To wasewuoyo sani koro higni adek. To samo luonge kara kum rais assembly bobiro mondo jogo mbaka. Obiro